Tok ka wasedhi e kaunti ma Siaya kama lipota marwa Edwin Okoth nitiere mondo mi watwak kode. Edwin osebedo kuno chakre ne odiochieng' motelo ne yiero, rango ikruok mag yiero odiochieng' mar yiero to bende gi kinde ma ikwano ombulu. Edwin, erokamano kuom tudri kodwa otieno masani. Intiere e gwenge kata e kaunti ma Siaya, yango ni to in kanye to ang'o matimore gi lak sechegi? Erokamano ahinya Emmanuel Ochieng', mana kaka iwachono wan e boma ma Bondo, ma e kaunti ma Siaya, kama wasegoye tach chakre juma ne chakre ka warang'iyo chenro mag yiero, kaka ne ipango yiero, kaka yiero notimore, to gi kaka koro yiero osetimore mokwan. Jo Siaya oseyudo duoko mar jotendgi ma kaunti gi jotelo mopogore opogore mawuok e kaunti ni. To kata kamano, pod girito duoko maduong', duoko ma malo e log tich mar IEBC Bomas of Kenya, kama gineno ni girito mondo giwinj ni to ng'ano midhi land kaka jatend piny Kenya kuom higni 5 mabiro. E park ma kae ni, wan kae gi jobondo, gisebet kae otieno kotieno kendo ma otieno gi mar 6 ma gisebet ka gimoko mach ka gioyo mach ka gitemo rito kendo girito gi siso mondo giwinj ni to lendo ni ilande karang'o. En gima gisebet ka girito gi siso ahinya. Koro kawuono wan kae gi jodak ma Bondo town madatemo mana wuoyogo matin mondo wawinj ane ni to gini dibed ni ludo igi marom nade, koso to gin gi geno machalo nade ka koro wang'e ni odong' mana thuolo machuok kata ma chik oyiene jotelo mag IEBC mondo ogol lando ayanga. Ada mana wuoyo gi moko kuomgi mondo wawinj ane pachgi kaluwore gi kaka gisebet ka gitemo winj giluwo duoko mawuok Bomas ma gisebet ka girito gi siso. Inyalo mana chakona gi nyingi, ng'isa ni in iluongi ni ng'a, to ka nigo ombulu kanye, to rito mar ombulu ni oseteri nade e ndalo 5 mosekalo. An iluonga ni David Okela wuod Seme, to nago ombulu Obondo Open e Akacha. An aja Bondo, aja Seme to adak Bondo ka. To wasebet kae nyaka nye go kura, duoko pod otamre. Koro wakwayo mana gi muolo ni jo IEBC mondo okasre, mondo wabe wayud kaka wanyalo winjo duoko mar president, mondo wadhi wanindi. Nindo tamowa, tich be ok wati. Koro wakwayo mana ni gi muolo mondo wayud duoko, mondo wabed gi kwe. Erokamano. Erokamano ahinya. Owacho ni gin girito mana winjo ni to IEBC biro timo kamano chieng' mane mondo giland ayanga ni to en ng'ano ma oyombo kata e ombulu mane gigoyo, kendo giwacho ni giwuok kar romgi. Kwan manogol gi IEBC wacho ni 70% mag ji nowuok ka mogo ombulu. We wuoye gi jodak mamoko be wawinji ni to ang'o mosemiyo mijing'o mar bet kae otieno gotieno. Ibo chako gi nyingi mondo inyisa ni ang'o mosemiyo mijing'o mar bet ka kirito duoko. Erokamano, nyinga Eric Oburu, an jadak ma Bondo kae. Ne wago kura ndalo 4 mokalo, to kae ma wariega kendo kae mwaninde ma kata an mana sani pok adok oda. Ada ma dok oda tayuko mogo matin, kaseyuko mogo to ka kendo maduogo ka awuok kata mana saa 8 otieno tadhi tanindo matin nikech kata mana sani tich bolal. Koro mijing'o ma wan go, wan gi mijing'o nikech wang'e ni wuodwa monyuol e sub location kama nagoye kura, kaka an nago kura Nyawita Primary School, ma wuodwa ma Raila Amolo Odinga ema sani ni malo. Koro wan pod wan mag chuny motegno. Wagombo agomba ni ka duoko biro, duoko bi e yo moro makare nikech wageno ni wan mwabiro yombo. Erokamano. Erokamano. Emmanuel, giwacho ni geno ni malo. We wawinje duond joma mine bende nikech nyaka wawinje duond ji duto man ka. Ichako gi nyingi, ng'isa ni to in rito kwan mar ombulu ma sani pod irito sani ni. In oseteri nade to in gi geno mane? An mokwongo giluonga ni Grace Atieno Ouma, nago kura Nango sub county, Uyawi sub county hospital ema nagoye kura. To abiro kar kotieno pile pile ka wabedo e koyo ka warito duoko baba. Duoko ma piny gi wasewinjo to wan gi kwe, wan gi geno ni ka dilandnwa mondo wabed gi kwe, wan joma mine wadog gi e udi, dibed maber. Mano e kwayowa kende. Erokamano ahinya. Jaduong' leo kata deko gi lendo ni, in ipani osedhi kodi nade koso oserocho chenro meki machalo nade nikech pod warito? Mokwongo gi nyinga iluonga ni Dan Odhiambo Gambi, an a e Nyawita sub location kendo agoyo kura e Bondo Township sub location. Gimomiyo gini oserocho ratiro marwa nikech nyithindo nie udi kendo idwa ni oduokgi mana nyaka next week. Wan kod lit kod kuyo e chunywa nikech wan gadiera ni wan ema wayudo loch. Ang'o momono Chebukati nyisowa ng'ama oyombo e yo maler mondo jopiny odog ot mondo nyithindo oyud kaka dhi e skul. Ma e shida ma wan go maduong', kendo jotich nyithi ji obet e kor gweng', ji obet e dhoudi, onge kaka ji tiyo. Koro miyo wakwayo gi muolo mondo landwa mondo jogi odogi oyud ratiro margi kendo kaka nyithindo nyalo chiemo. Mano e kwayo ma an go kaka an ja Nyawita sub-location e Bondo Town ei Siaya. Erokamano ahinya, Emmanuel. Mana kaka iwinjo, jodak wacho ni gisebet ka girito duoko gi siso, kendo bedo ni Raila Amolo Odinga en ng'ano ma en jalo mane laro kom maduong' mar telo ne piny Kenya, to owuok e kaunti ni kendo owuok mana Bondo ka. Koro jodak ma ka nigi siso ahinya ka giwacho ni mae e yiero ma gichurore machiegni mogik gi telo mar piny Kenya. Chik oyiene Chebukati mondo obed nyaka tich ariyo, to kata kamano dhano pod medo mana rito mondo giwinj ni to inyalo lande machiegni maromo nade. Erokamano ahinya, Emmanuel. Aduogo kodi, aduogo kori kono e studio kendo. Edwin, Edwin, kapok aweyi mondo dhi, awinjo kiwacho kanyo ni gin giyuko mogo to giduogo gotieno. In bende giseyuko ni mogo, to be penjrage ni to be gidhi tich, nikech piny tich to nyaka dhi nyime, koso gin joma bet kanyo okinyi nyaka odhiambo ka girito mok gidhi nyime gi tijegi? Erokamano, Emmanuel. Mana kaka iwinjo ka moko kuomgi wacho ni tijegi ochung' nikech giwacho ni bedo ni girito siso ma dhano nigo mar rito duokono miyo jomoko nigi kibaji maludo igi ma kata tijegi ok gidhi. Omiyo mano duoko mwaseyudo kuonde mang'eny. Kawuono gokinyi ne wan Sigera, mane wan Alego kocha, bende nwawuoyo gi jodak mawacho ni ok yot mondo gidhi adhiya tich kata mondo gitim tijegi kaka pile nikech siso mar rito duoko ma kamano. Mano bende nyalo bedo gi midhiero mar ochumi, nikech ka yuto maggi odok piny ka girito, to mano be biro chandogi e ndalo mabiro. Kata kamano, nikech ndalo odong' matin, jogi pod wacho ni gin gibiro mana medo nindo ka onge nindo, onge ringo, girito nyaka gine ni lendo ma kama itimo chieng' mane to itime e yo machalo nade. Mano erokamano, Edwin Okoth, kuom miyowa lipot machal kamano kuwuok e kaunti ma Bondo. Anyisi ni in bende idhi iyuk mogo. Achiel kachiel wateri nyaka e kar riwo ombulu ma Bomas ma bende